Nyakoram gajuanga machiegni sud machiegni mar mondo miami weche mag tuke. Team mar Gor Mahia odiche makawuono noyudo bas manyien mano nyiew kod Oyudo Foundation. Bas makamano matingo ji 42 nokuongo sungi e boma ma Nairobi kapkano wuok mano General Motors kapok notere Kasarani kama nochiwe ne Kogalo. Jatemigo matudro kod lony manyasani Oyudo nowacho ni koro gima odong' en manyo ne Gor udi ma jotugo biro dakie kaachiel gi kaka inyalo ger paw tuke mano mar Gor. Jotugo machon gi masani mag Gor noyuoro e nyasino. We promised you a bus. I've delivered the bus. Akelo kozoka kelo. Akelo kozoka kelo. Now we want to go a notch higher. We have a bus. The next stop is for us to get a clubhouse and a stadium. Kogalo oi! Kogalo oi! Kogalo oi! We will do everything possible to ensure that Gor Mahia as a club gets facilities which is befitting of the status of Kogalo. And we'll work with you, we'll work with our friends, both in Kenya and abroad. Nyakoronga juango poch gi pak ne team mar Kogalo. Jomoko wacho ni mano ok mtoka, mano